Kaotieko ni tielo mar ariyo mar romb tiego jofueny talanta mag adhula pacho kae dhi nyime boma ma Mombasa kendo kelo kanyakla jofueny talanta e kidienje mopogore opogore e tuk adhula e pacho kae. Romo ma kamano misiro kod riwruok matayo tuk adhula e piny mangima FIFA kokalo kuom riwruok matayo tukego pacho ka FKF kawuono ne odonjo odiochieng' mar ariyo ka jofueny talanta go pod dhi nyime gi yudo tiegruok e weche mag fwenyo talanta yo makare. Ma en okang' mar FKF kao mar fwenyo mich mag rowere chon kendo tiego gi gino ma ineno kaka okang' mabiro konyo timbe madongo pacho kae kinde mabiro. Hawa mascouts lazima waende mashinani Kenya mzima, waende kututafutie wale vijana ambao tunajua wanaweza kufidi katika zile timu zetu za under na hizi za senior team zote kwa upande wanawake na wanaume. This is an addition to value in terms of how we identify our talents, because now the technical department FKF has come up with a structure of how we are going to identify talents, and this shifts the norm from the informal way of just observing players. Tunafurahi ya kwamba hii jambo ni milestone ambayo imefanyika sasa, ni kitu ambayo haijawahi kuwa na ni kitu ambayo imetufungua macho.